Echeno mar kao pa jopiny ewi paro mar thicho oko jalop jatend piny Rigathi Gachagua e pacho kae mangima. Thoth jopiny oramo ni jatend piny William Ruto kod Gachagua onego thicho oko kamoro achiel. Jopiny e kar romo maduong' ma Bomas e bure Nairobi wacho ni Ruto kod Gachagua ne oyier kanyakla kendo ka gidhiyo to nyaka gidhi kanyakla. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa chung' ma kamano bende okaw kod jopiny e counties mag Bomet, Kisumu, Laikipia, Kisii, Baringo, Lodwar kod Kakamega e kind mamoko. E seche mag okinyi e bore Nairobi, jopiny ochako donjo e kar romo mar Bomas of Kenya e geche mag ting'o jowuoth kamoko to ne nyono kod tiendegi mar chiwo pachgi e chenro mar thicho oko jalop jatend piny Rigathi Gachagua. Arita ne oridi mager e alwora mar Bomas of Kenya ka joma ne donjo ne itimonegi nonro mar neno ni onge ng'ata ng'ata ma odonjo kod ligangla e kar romo mar Bomas. Kwa sababu haunipi thuolo machuok bang' sa 2:30 twak ne ochakore ka josiasa auchiel maok e kaunti ma Nairobi ne obet piny kendo miyo jopiny thuolo mar golo pachgi. Ataro kod geno mag ji mathoth, geno mar kawo pach jopiny ewi golo Rigathi Gachagua olokore ombulu mar paro ewi tend piny owacho mar Kenya Kwanza. Thoth jopiny mane ogolo pachgi owacho gi dwol achiel ni ka ochuno ni Gachagua nyaka gol e apisi to dhi chuno mondo gidhi kanyakla kod jatend piny William Ruto nikech ne oyiergi e otiko achiel. Na ndio sisi kama Gen Z tunasema hivi. Sisi hatuna ukabila. Na ndio maana tunasema ni kufa makanga. Kama wewe utaenda serikali sio mzuri miaka 2. Kata odoko ni kweth mar jatend piny ne geno mar kunyo ne Gachagua bugo mar siasa e pacho kae mangima kokalo e chenro makamano piny ne olokore kendo bugo mane gichano kunyo ne Gachagua ne odoko bugo margi gin giwegi. Sisi kama ni Rigathi wote waende. Ya pili, mlituambia kwa Bomas, tukitoka kwa Bomas tunakuja kwa Ruto, tunaanzia chini tukienda juu. Ombulu mar paro ma Bomas bende oketo jotelo duto ma pacho kae kaka MCAs, jo od bura, senators kod governors ka jopiny dwaro ni gibende gilu tok Ruto kod Gachagua. Kata mana e kaunti ma Bomet, achiel kuom gwenge ma Ruto nie kod mbi mapek, utenen mana achiel, Ruto kod Gachagua oban piende gi kanyakla. Saa hiyo allegation mnatuambia ati Rigathi anatumia amepata 5 billion. Mtuambie sasa tena William amepata pesa ngapi? The deputy president and the president of the Republic of Kenya are like the Gojoin twins. And we know if they have to go, if Rigathi has to go, then also the president has to go. Yeah. E county ma Baringo, jopiny ologo lwetgi ewi wach mar thicho oko Gachagua ka giwacho ni gionge kod teko mar pogo ji ariyo mane oherore kendgi. Viazi moja ikioza yote naosa. Wakati mimi nilienda polling station nilipata ticket moja ambaye one combined ya Ruto na Gachagua. Sisi hatuwezi tenganisha hiyo harusi yao. Ama ni kutenganisha wote wawili waende. Banjo mar thicho oko Ruto kod Gachagua bende omako mach e counties mag Lamu kod Lodwar. E counties mag Kisii kod Laikipia, jopiny onyiso Ruto ni ka keny okethore to wuon arus kod min ode duto bolo tere piny. Gwenge ma Kaluo bende okodong' chien e kinde ma jodak ma Kisumu okawo chung' ni Ruto kod Gachagua nyaka dhi dala kanyakla ka giwacho ni ketho mag Ruto thoth mohingo mag Gachagua. Tuna support Gachagua aende na
mtu wake mwenye anafanya nao kazi mwenye ni William Samoei Ruto, the president of Kenya, aende na yeye. Akifanya campaign, alikuwa anafanya campaign na Gachagua wakiwa pamoja. Sasa hizi mbona Gachagua tolewe na yeye aachwe? Hiyo ni ofisi yao, wanafaa kuenda pamoja. If I look through my lenses, the president, in my opinion, has done things that are of bigger crimes than the deputy president. So I'm wondering, why are we impeaching the deputy president and leaving the president? Bang oganda jo Kenya golo pachgi ewi chenro mar golo oko Geoffrey Rigathi Gachagua, banjo koro chomo od bura chieng' tich ariyo juma manyien, kama jo od bura dhi goyo ombulu e paro mar thich oko Geoffrey Rigathi Gachagua. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Igimane jo siasa paro ni kao